Warwaku ni jakuny mula achiel owito ngimane ka mamoko abich to oresi bang' bugo mar kunyo mula sienyore kar kunyo mula e gweng' mag Kanga mane sub county ma Rongo e county ma Migori. Chenro mar reso jokuny mula mamoko 12 ma ichich ni pod lowo odinonegi e bugono pod dhi nyime nyaka seche mowuoyeni. Director e migao mar thieth e county ma Migori Laktar achiel oyango ni ng'at achiel ne owito ngimane e kinde mane iringo kode kar thieth ma Rongo. Owacho ni ji 3 ne othiedhi kendo dok dala ka ji 2 to yudo thieth e hospital maduong' ma Migori. Jalup komishona ma Rongo Kanga to yango ni bugono ne osienyore e kinde mane jokuny mula maromo 18 ne ni e iye. Today at about 1:30 we received a report that there was an accident at the mining site being manned by a local artisan. This mining site is called Chopper Mining Bit, and that the entrance had collapsed and about 18 people had been trapped inside. So far we have managed to rescue 6 and the efforts are ongoing to rescue the remaining. We have also mobilized ambulances and nurses within the sub-county and the county at large to assist.